dongo pod nitiere dosani mag jopuonjre ma iseyo ni noteo mach e skul gwengo mag Gilgil. E kinde ma jopuonjre gi chope do kacha noneno kata ka jogo mawuok e migao mar nyithindo nowacho ni owinjo bed ni rito nyithindo gi. Nyathi ka seche moko yude kod ketho pogruok nitiere kanye kod ng'angongo nikech kinde mathoth no ka ng'angongo kodhi kata e do kacha to inyalo kata ne surane to nyithindo makamagi nwaneno kipando gi kendo rito gi e yo makare ahinya mar mondo mi ng'ata be kik negi kendo kik yang ni en ng'ane makang'ane. Erokamano, chik wacho ni nyithindo ma ikgi tin ne 12 onge gimong'eyo momiyo nego kumgi. Kuom mano kata gitimo makosa machalo nade to kata otergi e doho to pod ibiro mana wegi. To nyithindo ma johigni 12 nyaka 14 to inyalo kum, to kata kamano nyaka ng'i ni to be gima ne gitimoni be ging'eye koso ne gitime atimo ka gikia. Koro kata gin bende chopo samoro ma kes no nyalo tamore mawegi aweya ka jok mane odonjo negi ok nyal prove ni ne gin gi makosa momiyo nego kumgi. To bang' nyithindo makoro dhi e higni 15 ka dhi nyime tiwacho ni koro ng'eyo, kuom mano gine inyalo kumgi. To kata kikumogi kamano to pod wawere gi penal code, wadok e Children Act ma 2022 masani. Koro Children Act ni wacho ni nyathi ok dwar ni mondo kata mondo twe. Chik be ok oyienegi mondo kata okan gi kamoro mak mana kanyalo bedo gimomiyo. Kapo ni mano timore to nego timre ndalo matin moloyo. Kiwacho ni ndalo matin seche moko nitiere kiwango mar ndalo ma chik oyango kose? Wadwaro ni maybe within less than even a month, less than 21 days or so. Onego bed ni kaber. Tidwaro ni kata kapo ni terogi e doho to ne gikoso, tidwaro ni ei seche 24 to setergi. To machielo, gin sama otergi kamano tidwaro ni ng'ato ok nyal neno wang'i, titerogi e special court miluongo ni Children's Court. E Children's Court kae ok oyiene joma moko mondo yie obed kanyo, mopogore gi officers mag court, children officers emoyienegi. Machielo, onego bed ni seche magi kapo ni ochopo kama ginyalo wuoye, to onego bed ni wengegi ok ne. Nitie kaka igeng'o negi mondo ka giwuoyo en wuon to nyalo neno ng'ama kata ne ng'ama wuoyogo to ng'ato to ok dwar ni mondo ne wang'e. Nikech ang'o? Ok dwar ni mondo ne wang'e nikech kaka nyathi wa protect gi.